tok school safari obedo kodi nade? Tok school maicha makura iya chwado jipincha akawa pesi igapira beach gadek akawa pesi apesa ka ukaja anje igapar gaboro nikech ne wanga cheke wiya ne okan ngat mayom igni 18 isekepo nitiere kaka ne Kenya timore kinde machon opogore gi masani no gemni kose ni neno kinde machon ni game ne ugemna nyako no biro kanya min gi emanene kai to koro wakao record ochodo wangi romwanga an ba romwanga na kawe nyar nyakach kinde no koro idhi mana enam lupo kose ni timana kamano kinde no wano nyol wadho nam ka koro atiyo nam walupo alupo matin kase lupo matin apuonjora charan puonjora charan higa 50 giwiye no kora fundi charan abedo fundi makuole papesi mangamo mako je nyako magendo nyaka kel ane matwengo ne ange twengo mane maber kabisa mabedo jatwengo kakora we twengo adhigo nyaka Uganda twengo adhigo nyaka Tanganyika kagi iga 60 gadek 62 Nyaso wuyo koda lokore janabi iga 62 Nyaso wuyo koda Tanganyika adugo dala awe tich nekech no maka matek kendo no ngisa weche mantie na adugo dala iga 64 mano koro kendo asebedo ga pese moro kendo koro mane situacha kaka ne chal kora duogo kora donje wala nabi ni nene Nyasaye wuoyo kodi ne in janabi e kanisa mane nyaka kawuono pod kanisa ndala na kailuongo ni Israel Church Africa ema antie go kendo agero kanisa dala naka kendo dini no ane mana kelo e piny Karachonyo ka ane ng'at marachiel owinjore kendo ni kare mana ago ne bul nyaka kawuono pod agoyo wadiro Friday Bishop wa mane mokwongo ni iluongo ni Sakayo Kibure majanyang'ur ne ng'at ma Nyasaye wuoyogo kata an be man kani okadhana an be wago kode mbaka kagi 62 maloko ohala Kisumo so chief mar war retire to jodongo ubiro uluonga nia ine mibedo chief marwa aparora lelo to kendo man ya nabini to kendo tia bedi chief nade amano penjo Bishop loni ine mibiro tiyo gadiera chakre 73 bedo chief atiyo nyaka igni 18 retire makata pension pod ayudo matin kata sama antiene